ng'ato ni tang'o momiyo kwan makamagi medore higa ka higa. In korka kori paro ni ng'ama onego bed ni seyo ka nyathi manyako mapod tin maponon. Iwacho ni thothgi gin nyithindo mantiere kind higni 10 kod 19 emiyudo ka gamo iye kapod kata gamo remo kapod gitin. Gino maponono miyo moko kuomgi gamo nyaka kute mag ayaki. Ng'a onego bed ni iseyo kuom wach makamae, Ruth? Ng'ama onego bed ni seyo en janyuol, nikech janyuol oseringo responsibility mare kaluwore gi uchumi. Nyathi en ng'ama imiyo ka janyuol neno uso, omiye okapu ni odhi do to do mondo ousi. Kanye ma nyathi ang' ne rade gi ng'ano ma dichuo, to nindo kode to mako ich. To agone director to make me smile erokamano, nikech nitiere project manokelo Rain Worker and Dreams project. Wapuonjo nyithindo manyiri, wadhi e skunde, nyithindo manyiri wapuonjo nikech nitiere lokruok ma chako lokore e nyathi manyako, koro obedo motang' ne wach mar mako iye. Wadhi e community, wawuoyo gi janyuol kaka onego obed gi nyathi manyako mondo riti, mondo avoid nyathi manyako kik dhie places mas unsafe ma onyalo rado gi ng'ama dichuo to loke to mako. To nitiere responsibility, nitiere nyathi dwaro mondo ok nyiewne always, nikech ang' ni nyiew always to chiemo be nyathi dwaro ka.